Jokanyo e sekta mar arita dhi mbele gi kawo pach oganda kotenre gi chenro mag kedo gi njore ma thur kae. Kamishona ma kaunti ma Nakuru, Loyford Kibara, owacho ni sani gidonjo e okang' mar ariyo mar chenrono mar kawo pach oganda e weche arita kod kedo kod njore. Chenro mowacho koro biro bedo gima mabiro medi kendo biro konyo jodak kedo kod wechego mag njore. Bad migawo njore osetawo chenro ma kamago e Mombasa, Nakuru ka koro gisingo tawo chenrono nyaka e bombe mamoko ma pacho kae. Technology, advancement in technology has become also part of another opportunity that the terrorist groups are using at the moment. That is the do recruitment online, recruitment on media platforms. And this is a threat that is coming, that we need also to have counter measures to deter the content that are put into the media through internet that will deter many of our young children and other persons being recruited into terrorism. Ukiangalia kwa hii pillar wame-expand, wameweka kama interfaith and faith dialogue. Kwa hivyo katika hii hali utakuta tunaweza tukakaa chini tukazungumza na wale mandugu zetu na wakaelewa Uislamu vile ambapo kwamba inazungumzia kuhusiana na ugaidi. Ukiangalia masala pia vile ya kiuchumi angazia, kwa sababu pia ilikuwa hakuna kitu ya kina mama, wale wakina mama kwamba pengine hawana uwezo, wamekuwa ni included. Kwa hivyo ikiwa watu kama hawa wataweza kuweka katika program kama hii na wakaelewa mambo kama hii, nafikiria wakiweza kujisustain wanaweza kusaidia watoto wao kuliko watoto wao kuenda na kuwaletea pesa ambazo kwamba sio mzuri na zinaweza kuwapelekea wakakuwa